Ramogi TV, Migori. Kanyo ni chenro mag od bura noyudo ng'ikruok bang' jo od bura bago ng'anyo ka gidwaro omenda mag aguch CDF. Senators kod jo od bura odagi ni ok gibi dhi yweyo kapok omigi omenda go. Maendi ne timore ka ng'ur kacha bedo okwako od bura. Kaluwore ni mano ma jo od bura wacho ni oseng'adi omenda magiyudo kaka mbalang' mag yuoro e chenro mag od bura. Mano sitting allowance. Walter Nyambaga, miwaler. Ne en ywaruok mane pilore kawuok e od bura mamalo kod mano mar Senate e kinde ma jo od bura ne obago ng'anyo mar tipo e kendo chiwo chung' margi. Nipo nono piny owacho ok ochwal negi omenda mar NGCDF to onge dhi yweyo kaka chike mag bunge dwaro. The government is always supporting their executive programs to the detriment of CDF. So what we are saying is that we have suspended all sittings, all government businesses until CDF is expanded to our schools. Kuom thuolo mar dakika 30, sajeni mag od bura ne otemo gayo jo od bura mane odhugni e liare mar od bura mar rocho chenro. Jaleg wi kweth mathoth e od bura Silvana Sosoro ne oneno matek ka otemo lego wi kweth mag jo od bura mane pok oyudo muya mondo odonji. E piny oduogo bedo matek ne jalop Speaker Gladys Boss mane otiyo kod chenro mag twak apoya. Magitimore bang' ng'ur mathoth osebedo e wi kaka nok mar jo od bura osemiyo chenro mag od bura mamalo kod mago mag Senate orem chwalo tijgi. Maling'ling' ofolo ni duol mar osara SRC ne ong'iso balang' mag jo od bura mag yudo kuom bedo e od bura kinde ka kinde. It is our privilege to get the payment or to have those allowances in place because it is part of as per the law. It is our allowance, so it should not be scrapped off by SRC. SRC to kunji ka jobunga wacho akia anto kase yie kodgi nikech ok ging'e gik moko properly. Tarik 19 dwe mar 9 higani, Moses Wetangula ne owuok tung' mosuko jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah bang' rito mondo kwan jo od bura rom mar twak kaka chik dwaro. Jakoro Magajwang' mano en okot miduong'o e od bura kaendi mondo jo od bura chopi e kaka ginyalo dhi nyime kod chenro mag od bura. Ma kaluwore kod katiba namba 121 mabiro dwaro ni jo od bura chop kwan mar 50 e kaka ginyalo dhi nyime kod chenro mag od bura. Kabathe konchiel kod skar Senate to gibiro dwaro ni mondo gichop kwan mar 15 kaka ginyalo dhi nyime kod chenro margi. Those who are saying that they should be whipped, it's a problem with the payment they are getting from a CRC. I think somebody should just resign and maybe go and look for a job. SRC yande owito oko balang' mag silings 5,000 mag romo ka romo manejo od bura yudo kendo keto gi osachgi e silings 710 kae kanyo riwo koda ka omenda mag ot madwe ka dwe ma en silings 150. Lakini kawuono an gi committees ariyo sama keto. Samoro timore kamano kata sama bunge be dhi nyime. Koro tiende ni kadipo ni joma ng'eny MPs mang'eny nigi tabu bila mawachono to it means the quorum nyalo bedo affected. Committees to get full hours bedo dhi nyime kata wachogi mar jopiny to seche te. Mano be nyaka tim seche te maka ok itimo migalo wi bunge kai ma intie kabisa to the employer biro punish employer en jomo no keli bunge. Moko to seyo mana telo mantiere od bura mar Senate kod mano mamalo. Everything rises and falls on leadership. Those are not my words, they are words of John C. Maxwell. Where much of the role of whipping comes in is when there is legislation, there is a specific bill and you want to marshal for the favor depending on how you want it to go. When there is something that has cropped up that needs quite a bigger attention, but it is a personal responsibility. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.